En geno mar nyakoro mga juang ni Rio makare machiegni choroni mar migago tarik na pagachiel dwe mar auchiel gana Rio pario kodangwen wa ikoni mathoth e chendo ne kabende wang'io mago mutuche gwenge wagi bombe mapacho ka bethuolo mar miwa pachi lai mar ote machuo kaka pile en aria deka auchiel nono kabende wantiere e Facebook Ramogi TV Kenya e YouTube duto warwake pachi machiegni wachogi mago mwamio pek. Riwruog Governors okwedo duol machoko usuru e pacho ka KRA kuom paro mar dwaro jugo usuru ne yuto mag counties. Sadino biro gimoro kani housing levy manyaka ichul ne jotich. Ji ywaknwa contractors obed jotich wachulo mana nikech wakao loan. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga seo piny owacho kuom deko chwalo negi omenda gino mowacho ni rocho chenro mag counties. Perhaps we could be the first county in this country to hit that mark of every sub-county having a court of its own. Bad migao mar doho lando yao doho e sub-county Maugunja kaka yorno mar chwalo chenro magi e sub-counties duto ma pacho ka. En sabiria wang'enya kuom gajuang machiegni chendo ni mar migago nyinga Lydia Okeyo. Governor ma county ma Homa Bay Gladys Wanga oseo piny owacho kuom deko chwalo omenda ne counties ma pacho ka gino mowacho ni osekelo ng'ikruok e chenro mag counties. Wanga wacho ni mohe omenda maromo siling bilion 100 pok ochwal ne counties kanyaka sani pok gichulo gope ma counties nitiere godo ka giolo gope go mondo gichul godo jotije counties. Osingo ni counties oseketo kenge makare mag noni oti makare gi omenda go mag counties. Tije ochung' ng'ikni nitie maduong' nikech omenda ma April, May, June pok ochwal. Matiende mano bilion madhi mana 100 gi bathe. Matiende ni gope monego wachul, gik monego watim, higa koro iloro. Sani bro wach ni iloro IFMIS giko dwe, sani en tarik 10 gi bathe, onge pesa gi pok obiro. Koro tibro kel gi dichiel bilion madhi mana 2 ne county ka county, kaito iyudo ka mondo koro iti gi pesa gi te dichiel samo kel gino tek kaito iloro IFMIS. Koro en wach ma ok ber. Ne wasekwayo be kendo jumba 2 no mondo IFMIS olor mana Julai tarik 15 mondo miwa thuolo mar kalo gigi. Sani koro gimwatimo en ni chudo mora mora monego bedi ichero mondo bede internet banking mondo ka pesa obiro to bed mayot mondo chulgi. Sani no biro gimoro kani housing levy manyaka ichul ne jotich. No biro ka chief, gigik mamoko matindo mang'eny. Kaito kopogore gi mano nitie responsibilities mang'eny ma county nitie go madhiro. King'iyo responsibilities gi pesa mantie otin kabisa. Koro omedore ndio kendo ok wanyal wacho ni rach, gima ber no medore kendo koro next year kwa negotiate to baseline wan go mani malo mopogore gi ma last time. Gima nyalo assure ni pesa mora mora mwayudo wadwa bedo gi chirni counties ng'iyo kaka ginyalo tiyo gi pesa ni e yo makare maonge pesa mora mora mar japiny malal. To gima wakwayo ni pesa ni obie wang' sa nikech ji ywaknwa contractors obed jotich wachulo mana nikech wakao loan mwachulo gigo. To debed ni loan onge sani de pok ji ochamo msara kata mamach. Sani wadhi e Julai to ji de pok ochamo msara mamach. Onge ng'ama dino hero tiyo ne county, lakini gima wakwayo ni pesa obie wang' sa. Jodak ma nanga e Semi East kwayo piny owacho mondo mi okaw okang' mapiyo mar nego negi rao masani onore gweng' ma Chaboi kendo nego negi jamni midhiero maraono mano chakore dwe mar 2 nyaka sani oseweyo kadho kadeko osetho e alworano ka moko to repego okayo kendo weyo gi adhonde. Somb nyithindgi bende koro rochore nikech rao mantiere kanyo mondo mi owuok oko okinyi kendo lao nyithindo kadhi skul. Watudre achiel kachiel gi jafwambo mar Millicent Adhiambo mantiere Seme. Wawinje ni tang'oma dhi mbele.
hangno tudre gi Millicent kanyo kuom thuolo machuok kene nyakorom Gajwang' ka bende watimo ikruok makare wadhi mbele. Riwruok mar governors onyiso luoro kaluwore kod dwaro mar duol machoko osuru e pacho ka KRA madwani gi ng'ado osuru mar VAT kowuok kuom omenda ma counties choko kaka osuru kowuok kuom jopiny. Governors koni dwaro mar KRA kaw VAT kowuok e choko ma counties dhi ataro mar chike mathurka kendo nyisa chaya ne chike mayango kaka unjo piny owacho mamalo kod ma counties ta chenro mag osuru okale boke ma ochwoe kogno kod jakom riwruok mar governors kendo gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru gikoni kaluwore kod chike mag osuru ma ikawe mwandu kata VAT ma higa mar 2013 kanyakla kod chike mag omenda mag 2023 chenro ma ichwalo gi counties ka okalo e tijegi ma oketie katiba ok owinjo kawe osuru mar VAT. Governors koni ok gibiye mondo mi piny owacho mamalo okaw osuru kowuok e choko mag counties. Giwacho ni VAT en kit osuru ka ikaw kaluwore kod ndhadhu ma omedi e mwandu kendo ok owinjo kete choko mag counties. Bende giyango ni onge kaka counties nyalo ng'ado osuru e choko mare ne gichwalo ne KRA. Mondo mi ochung mapiyo parono ka gidwaro ni po ni KRA nitiere kod wach to gimany kaka ginyalo wuoyo gi counties mathurkae. Ateri achiel kachiel nyakorom Gajwang' nyaka seme e county ma Kisumu watudre gi jafwambo mar Millicent Adhiambo mabende rangono midhiero moko ka jodak ma seme kotenore kod rao mosebedo kamonjo gi Millicent iriyo nade nyiswa ni to gwenge ma seme ni nade weche dhi nade kono kotenore kod midhiero mag rao ywak gegen mage Millicent. Pero kama na inya Lydia, achiel kachiel kwa wuok e gwenge ma East Seme, kama iluongo ni Nanga Beach, kata dhowath mananga, ma bende wan kod jodak ma wuok e alworani ma osebedo ka chwalo ywak gi okinyi kodhiambo, ka giywak ni rao honore kelo negi midhiero e gweng' ahinya to nego negi jamni ka bende ndalo machien kanyo to rao no ne ketho negi cham e puothe. To sani giwacho ni kata nyithindgi ok nyal dhi skul e yo makare. Wawuoyo ane kodgi achiel kachiel ginyiswa ni gin giwegi ni to midhiero machalo kamano osekelo negi achiedh nade machalo to kwayo mane magin go maduong' ne tend sirikal mondo mi okonyre kachiel kod jogo mochung' ne rango le mag bunde kad mag pi eneno ni lego eko oriem mabor kod gwenge kata miere mag ji. Machiegni abo chako kodi then abo biro iri chak na gi nyingi mondo sane kaka achiel kuom jalno marao osenego jambe. Inyalo wacho ang'o ni midhiero marao ni nochakre karang'o to sebedo kokelo nwa achiedh nade to kwayo mane ma un godo ngi kamera ochakore machiegni nyinga Nicholas Oyodongo Nanga Koker. Rao ni osebedo ka biro nyocho biro mokwongo to donje kul kodonje kul gimoro sa chiko tino kama wuok oko to ringo to kot ringo kodhi mwalo kamano to oganda mag jirende na bende wuok oko to walawe ka odhi koro kaka nodhino kendo nyochako duogo gi nyoro no kaka nyoduogo no nyochamo rabuon ochako nyono oduma. Koro ana kwa sirikal ni kapo ana apidho gigi ni mondo mi okonya an ngama nyalo konya ng'iyo mos to kane. Koro akwa sirikal ni giga maloso gi manyalo konya. Koro ka gin gi kony moro ma ginyalo timo na to gitimna to rao ni ging'iya ne yo nikech aluor kata wuok layo ok anyal layo oko nikech rao biro nyaka e dhot. Ana kwa sirikal mondo konya. Gi nyinga iluonga ni David Ocheche Nyajure. Nying mong'ere ahinya en Toto. To ywak man go ana yawa ane wuon ba Mananga Beach kae to bana ni sirikal oyie na tiye chakre sa 11 odhiambo nyaka sa 5 otieno mano chieng' koweyo holidays gi giyie na tiyo sa 8 otieno odiochieng' nyaka sa 5 otieno. To kibiro e dho nambwa makae Mananga ni eri rao riembo na customer kata sana onego bena dok ng'ado license. Rao riembo na customer ana ok anyal yudo pesa joma nyalo metho ka onge nikech ji biro metho
kochopo sa 2 otieno to jogi ringo dar te. Giringo gidhi miechgi nikech giluor ni rao biro negogi. Nyore kane rao nego dher jiranda kae. Nyocha rao nego dher jiranda malo kocha. Bathe kocha be nyocha rao nege dhiang'. E kul, odonjo mana e kul e dala ng'ato. Rao kalo nyaka mier ma e kore kaegi. Ka rao dhiye malo kucho, kumoro nono ma king'iyo ni rao dhiye ma chamb jowadgi. Rao chamo dhiang', owe chamo cham. Chien kucho nwapidho oduma e tie nam kuondgi. Toro oduma nwawe pidho. Ka jomoko ne ng'ado nwa rieko ni oduma ma rao ohero. Koro jo tiende ka sani tinde pidho mana bel. Bel kane wachako nwa pidho rao, koro we bel rao chiko kul. Rao koro nego nwa mana dhok e kul. Nyoro kane jo wildlife moko nyokelnwa ka no ng'iswa ni dwa nego nwa rao. Ni ji 2 moko gol Kisumo, ji 2 moko gol Asat. No keli ni biro nego nwa rao. Giwuondowa ni an apilo ni nyaka ncha chak tura apilo. Nikech nyaka ne abed nanga bich kae. Pok aneno bucha. To rao hinyowa. An jogo nyobiro kae ma ji 2 nyogol Kisumo. Kikelo kae mokawo ji 2 wath bao kacha. Ni koro rao ni ginego ma gibiro giwuondowa ka gidwa nego rao. Gindhuno mana rao gi sindan. Gibuogo mana rao gi sindan e bame. Ne giwuondowa ni mano wanego. Sani ndalo 3 4 pok waneno kata rao mofuyo e wi pi. Ana wuon. Rao sebedo kabiro. Yiengore na e korba. Jo math mabiro methe bana ni. Ringo dok miechgi piyo piyo. Wadong' mana ka kendwa nyaka sa 5 otieno nego thum. Onge ng'ama biro, ji oluoro rao. Sirikal konywa. Rao mona uso. Erokamano. Iluonga ni Onyango Steven. An jadak ma Nanga Koker kae. An jirande bwana mane rao nego dhere no. To chieng' mane rao no biro, an awinjo ka gimoro kuombo oko. To koro kwa wuok mondo mi wadhiyo, an gi toch to wagone mana kuom rao no endo. Koro nwalawe to gicha wang'e tek. Gicha ocha dhano. To kaka neno ocha dhano no odhi hinyowa. Wan jok modak e alwora no nikech kata ilawe to gichok dhi. Wan walawe to temo na goyo line to onge. Koro wakwayo sirikal jogem once ni giyudo report gibede jok machap kata kong'isgi ni yawa rao ketho ne dhano gik moko. Nyithi skul mawuok kama dhi gimoro sa 11 chieng' moro orado mana gi rao ka rao nindo piny. Koro kaka wakonyo onge. Konywa uru sirikal wakwayo. Alafu mar 2 waduoko asante ne jo county kuom miyowa taya nikech de ni taya mantiere kani onge. De wan matek ahinya. To koro modong' be gilosnwa kata banda. Erokamano. Basi ginyinga iluonga ni George William Owiti. An jakom Nanga Beach. Wan gi chandruok mana kaka usiwinjo ka jodala wawacho ka gin gi ywak. Wan gi chandruok maduong' kokadho kuom rao. Akwayo jo sirikal ni kaber to mondo gikonywa. Rao nyocha nonego dhero wadwa monyuolwago. Ochako nego dher jiranda. Mar 2 wan gi skul machiegni. Wan gi Kajulu Gobola Secondary to gi Oruga. Jopuonje dwa ni mondo nyithindo mondi ka gidhi skul. To kata kamano sama giwuok e cha yudo ka rao ni pod nitie. Omera ka nodhi ndere kuma jogem nitie notero wach. Jogem nobiro, jo wildlife nobiro. Kane gibiro ma gibuogo rao ok ne gigoyo. Kanyo ok ang'e ni buogo gi cha noluongogi. Kore ka giduogo. Koro akwayo ni rao ma wiyo lokore machando wani. Kaka an jakom an gi tich matek. Tem uru jo sirikal mondo mi ubi ukonywa e wachni. Ginyinga se wacho ni jakom William Owiti Odongo from Nanga Beach. Asanteni sana. Basi nyinga Levis Aduol ang'era gi nyima CRB. Aja seme Koker Nanga. Wach mar rao ni osebedo ka thago wa ahinya gweng' ka. Ahinya rao en owuok sa 12 kendo tampa gi ji e kor gweng' kabisa. Mana kaka isewinjo ka owetena wacho ni chuor sani dok e mier chon kaluwore joma madho kong'o sani dok ot chon nikech wach mar rao. To ahinya nakwane jo sirikal, ahinya jo wildlife gikawe jukumu margi kendo gitiye tich monego giti nikech ka gido report onego bed ni gichopo e scene mapiyo piyo. Ne jok ma
mochung' ne weche mag domestic like awachni jo agriculture be kidhi office gi kitero report ni ora oketho ne ji cham kata giketho domestic animals mopidhe miere to pesa magigoni mondo gichope sin kanyo en gimoro like siling 5,000 samoro goni siling 5,000 to ing'ama ok nyal koro akwayo ni sirikal mondo ochope gweng' mapiyo piyo to ahinya ne chief kachiel gi assistant chief mare be owewe jopiny kendgi jopiny mondo kedgi gin be onego beni ka gwinyo report to mondo gikas sirikal wetegi mage mantiego mana kamano Lydia kionge penjo mora mage ywak ma jodak Mananga kata joala maloko e dho wath Mananga golo kochro kod wach rao masani ohonore mage wacho ni sani kelo negi midhiero nego negi jamni ketho negi chame puothe kendo mono kata nyithindo dhi e skul mondo mi oyud weche somo kaka owinjore winjo kage ywago kanyo ni weche mag arita ok ni kare kaluwore ni jotend gwenge kata ruodhi ma aluora ni mowinjo beni ritogi kata mowinjo beni gichopo irgi mokwongo owegi kendo loko negi tokgi jogo ma bende ochung' ne migawo mar pur ka bende giringo irgi bende nitiere pesa makwayogi ma odhuro magi penjre ni to ka jalno maonge go to ere ake nyalo kony koro wagero ni kwayogi go bro chopo e jotelo mowinjore ni kao okang' mar neno ni oked kod wach raoni orum mondo jodagni oyud fuongro kao kamano magi weche ma pod wanyonore kaendi wamedo kolonu kwa fuonogi kod kuku gi duto mondo ka ang'o chopo seche mag ang'ichwelo kod oimore to wakelnu kendo e yo manimba Lydia an kuom nyalo dhi nyime kod weche manyien Rokamana nya Millicent Adhiambo kake wachang'nwa get yudo mathoth koya kuom Godhiambo en geno marwa bende ne dak Mananga brodo kony makare koya kuom piny owacho wadhi mbele nyakorom ga jwangi weche manyien na migawo mar somo osingo ni chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre skunde biro dhi mbele mak mana ni koro idhi time mana ne jopuonjre mantiere kod dwaro mamalo mar chiemo kolose mbele komiti mar od bura jagoro mungiore migawo mar somo Bello Kipsang wacho ni budget ne chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre ng'adi nyaka bilion 3 ka jopuonjre milion 2.6 imiyo chiemo makamano omedo ni ging'iyo yore mag neno ni jopuonjre manoyudo chiemo odhi mbele kod yude kaka dwarore Sure sustainability of the program and for monitoring and evaluation and research. The draft document also outlines the institutional arrangement for implementation of the policy. And this has also been captured by the Basic Education Bill that is coming to this House, that is a product of the Presidential Working Party report. And therefore, this will be properly anchored within law so that we can be able to ensure sustainability and that this program is there to take care of our vulnerable children. The policy will be implemented through the existing Ministry of Education structures at the national and county level. Chair, in line with the requirement of the Constitution, the draft policy will be subjected to stakeholders' validation and public participation prior to its publication and adoption. Jad bura mali kuyani Innocent Mugabe obogo choro tuake od bura mamalo mar thicho oke apis jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ko wacho ni osere mtiyo tije makare kaka dwarore. Jad bura no ne wuoyo kinde yawa yanga od gorofa moger gi omenda mar CDF e skund sekondar Mambururu e kar chung od bura mali kuyani kamano sewe jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu kuom chwalo omenda moromo ne skunde mag piny owacho. Mugabe bende dwaro mondo mi piny owacho ondhi jogo mantiere kod mwandu mathoth to kwepo chulo osuru kar kaso kor jo Kenya ma onge nyalo gi osuru ma kinde ka kinde. Lakini pesa za capitation hazifiki kwa mashule. Mwaka jana shule hazikupata 100% capitation. Haikufika hata 60%. Mwaka huu tunaona the same trend is taking place. Walimu hawapewi pesa, principals wanahangaika, head teachers wanahangaika sababu hakuna pesa ambayo inatoka kwa serikali inaenda kwa shule ambayo ni haki ya watoto. Tunaona tuna pesa ya kufanya mambo mengine yote, lakini ikifika wakati wa pesa ya capitation mnaanza kutupatia story. Sisi tunakuonya Machogu na timu yako kwamba prioritize pesa ya capitation sababu hii ndio pesa ya kusaidia mtoto wa maskini.
tafadhali tunakuomba, na usipofanya hivi tutakuita kule bungeni. Ile ya Linturi ilikuwa kionjo. Hii unacheza na mtoto wa maskini, tutashikana na wewe Machogu. Pesa ya capitation isipoenda kwa shule, we will also impeach you. And I know this will get full support ya wananchi, sababu tunapigania haki ya watoto wa maskini na tunapigania the future of this country. Wadhi Busia kama jawad bura makaunti mabusia Catherine Omayo kwedo paro mar chik komenda maganario parayo kodangwen ka koni odhi medo sigo ne oganda jo Kenya. Okwa jawad bura wetene mondo mi odhi owitoko paro makamano. Kolose skul primar mabusiada mayude Butula omanyo okwayo jo od bura mondo mi ores jo Kenya hewi osuru mapek mapachi komenda no dwaro ni oketi kuom jo piny. Ginyiso jo Kenya mondo mi oket wangi kinde ma jawad bura biro goyo mbulu ewi paro no mar chik mondo mi giyang mabiro ndhogo jo piny mano oyierogi ma osebedo ka kwedo pach chik mar omenda maganario parayo kodangwen. Hizi serikali ya mwananchi tena tuko kivyetu. Kwa sababu vitu zenye wameandikisha pale wamepitisha pale. Hata mwana boda boda atawachana na hivyo pikipiki. Arudi nyumbani kwanza kuangaliana na bibi. Kila kitu wameingililia. Hata we mkulima mdogo mwenye nimeletea yeye 1,100. Ukijaribu tu sasa kusmile tumepata ka profit, wamesha kusimamako. Upeleke huko. Sasa wewe ndio punda. Wale wako tu huko kuitisha ziletwe. Hiyo finance bill isipite. Na wale wabunge wenzangu kule Rift Valley, Mount Kenya, Coast, huku Western, tumewamulika wote na tutawaanika kwa magazeti. Hawa watu wa media wanatusaidianga sana. Mulikeni hao na mseme huyu ndio adui wa maendeleo, adui wa wananchi. 1 2 3 sema hao majina. Mchunguze wale wabunge ambao watapigia hiyo mswada ipite. Chunguzeni kabisa. Siku ya pia watarudi utaambia mzungu alisema scratch my back, na unamuuliza did you scratch mine? 2027 did you scratch mine? Hata kwa President Ruto akikuja hapa mumkumbushe. Jiprade komaki kendo bende ntere utethieth olor utethieth mi achiel olor kod duol mapuodho gige thieth e pachoka ya pedha mane gitimwe ho mar okak mar piny Kenya. Kaka jutho moni lerono apedha ni osebedi ka itime gwenge mopogore pachoka. Juma mokalo bende no mak Jiprade kod Abich County ma Kajiado. Ena pedha ma osebedi ka itimo kod duol mapuodho gige thieth e pachoka Pharmacy and Poisons Board e gwenge ma opogore pachoka. Dwe ma okalo duol ni ne otimo apedha e kaunti ma Kajiado kama Jiprade Gabich ne omaki kendo ute thieth 50 bende ne olor. Magi gin ji mane ichichigo ni gina chudhe makwalo gige thieth e ute thieth mag piny owacho kendo chwalo nyaka e ute thieth mag ji giwegi. Bende kwan ni ne oriwo ji mane uso gige thieth ma oko puodhi kod duol ni. Report ma ochiw kawuono kod migawo mar thieth, duol ni bende oseyaro bade kendo nyicha wuotho e hoho mar okak mar piny Kenya. E apedha ma osebed ka itimo, irango yedhe ma iuso e tok chik kata ma okwal kowuok e ute thieth mag piny owacho kaachiel gi ute thieth mag ji giwegi matiyo maonge lisen. E gwenge gi gimako achudhe 30, ute thieth 100 matiyo e tok chik olor, ka bende yedhe katon 120 omaki. Apedha gi pod biro dhi nyime counties ma opogore pachoka kaka achiel kuom yore mag rito ngima jopiny, ahinya to kotenore kod tiyo kod gige thieth manyalo buogo ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kata bedni ywaruok mar moko kuom jogo maseo bura mar UDA County ma Busia osebedo kanenore gi koneto yiero mano pangi no dhi nyime Buarita mager kendo jogo mano yombo ne olanda yanga. Jachung ne yiero makamano Sebastian Mwangangi ne olando joloch mag yiero no mano timore ka jot maduong' mar commissioner mar County ma Busia kata bedo ni jokanyo mag chama gi jochung mamoko 72 no odagi riwore gi yiero makamano. Maurice Chitambe no olandi kaka jaloch mar kom gi kwano mbolo maromo 85 ka jalup jakom mar board mar yiero mar UDA pachoka Veronica Chebet lero ni gimor gi ka chenro no dhi. Kwa hii exercise ni 90, yani 90, na katika kiti cha chairperson na deputy Maurice Chetambe Ekolan 85 votes,
We started our elections from 9 a.m. We finished at exactly 3:10 p.m. I really appreciate. Thank you also for my team, the secretariat from the headquarters, and I really thank God also for the security. Thank you for assisting us. Ni pendekezo yangu ya kwamba lazima tutembee kama kitu kimoja. Uchaguzi tufanye uchaguzi ambao watu wote wameridhika. Na kuna haki. There is integrity. We hereby boycott these elections of Busia County. Elections and request that the board to reschedule repeat election in due course after sharing with the legit delegates list. Because we are here 72, they are claiming to have voted 86 when the total number of delegates is 138. Where are these other people? Achiedh nade oneno e kinde jokanyo mag duond bura mar UDA bade ma Taita Taveta tok moko kuom jotend duond bura no yie timo lokruoge moko kuom kombe ma ilaro. Kata kamano mae okelo penjo mathoth kuom jokanyo moko e wi yiero no. Jaod bura ma kaunti no Lydia Haika okwedo winjruok ma kamano kowacho ni yiero ibiro tim mana kaka nochane mokwongo. Omedo ni lemo moko to ibiro medi maneno ni kwan joma mine mamoko lemo e duond bura no omedre kaka chik ma pacho ka dwaro. Na nataka kuanzia hapa nyumbani. We're going to form a very strong team for Taita Taveta because we want to encourage more women to come into leadership, not just to go only for women rep position, but all other positions are also for women. I support devolution. I support the current CDF and GAF Manenos, but this idea of devolution brings money to the county. The only way we can help our people, because the services are coming closer to the people through devolution, the only way is to add money to the county governments so that they can have more money and continue with the projects that they are doing, but not the issue of one man, one shilling. Wale walikuwa wamechaguliwa kitambo. Nashukuru Mungu nao pia wamekuja wakaketi pamoja kuonesha Wataita wote kwamba tunatakikana tuwe kitu kimoja ili nchi yetu iweze kubadilika, maana tumekuwa nyuma sana kimaendeleo. Sisi tunataka amani wakati wa uchaguzi na hatutaki upinzani mwingi sana, lakini those two are the ones ambao wamesema tunaungana na tunaendelea pamoja. Haijamaliza uchaguzi huko, tunaanza mashinani, tukienda kwa ward, tukija kwa county, na watu wengi sana wanataka hivyo vitu. Daka empire ko dabiro bang sabirio nyakoro mgajuang ma en chenro mar migago wakoyo machoka kamano moko kuom otekai Abdalla Abdi wachone governor Wanga Ker makosimbe mapiyo kaka jatelo wadgi wachoni ogolo ywak mondo mi Ker oemedo bei mar muya hospital. Aya Mwanja Alvo wachoni entie Mombasa wenche gichopone Omakara na Philip Makowino wachoni Eldoret osechekin Vivian Anyango kantie Nakuru ni Kachain Ben Meshak fight wacho kanyo ni entie kodwa karakamano giwachoni rao kobiro bato gimirao kongo to dhi mer to gimadhi timo gionge okang'eyo kata mano winjore kotende kod chike mag rito le Meshak karakamano ero kamano kuom paro mari. Elijah Dansa Wuda Boke wacho ni entiere kodwa kendo weche gi Omakare. Lovin Ruto wacho ni Suna East Kakra Ward Nyabisawa location Migori County weche gi chopone Omakare. Kaito Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni Malindi bende nentiere girao kendo rao ne monjo gi to ne giyange koro wacho ni serikal ne okonyogi en to nyiso jogo no yangra kata kamano mago gin le mabende ni alwet serikal dwaro en mondo mi godho ka piny owacho mondo mi one kaka ikonyo. Joseph Munga kantie Kisian Ruth Nyathio Chieng nyisa kachane serikal okon jogo dine giwinjo ni ng'ato onego rao to de gichopo chon to karao koro chendo to ok gidew. Nano Migago kae no moja Nairobi County Oyo Martin Man Migago kikidi mabor.
Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ne kunyalo konyorie kapok yomba yomba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo ma en migago wadhi mbele gi weche manyien. Doho yango yawo bade e sub-county ma Ugunja e chenro maneno ni jopiny oyudo kony machiegni kodgi. Jang'ad buche e doho ma Siaya Daniel Ogembo wacho ni giseyudo puoth mar yawo badgi ma Ugunja mabiro bedo e apise ma Ugunja sub-county headquarters ma en kaluwore ni nyaka sub-county ka sub-county pacho ka bed kod doho mare. Komedo ni ka mar Ugunja oyawo to Siaya County biro bedo county mokwongo bedo gi doho e sub-counties go duto. We are grateful today upon invitation of the area MP who has promised us to give us 2 acres within Ugunja law courts for us to be able to establish the courts in line with the vision of the judiciary. So I think we are looking forward to ensure that the building will take off and eventually the judiciary will be able to bring services to the people of Ugunja. As at now, we have the court annexed mediation court at the Siaya law courts. I do hereby welcome each one of you. If you know someone or some people who have cases, please implore upon them to pursue their matters, if cases are amenable to them, through the court annexed mediation, which is now at Siaya law courts. And what we are just calling upon the people of Ugunja is to embrace the court. The court is not a place only to take people to prison, but also to help resolve other disputes like succession, like land matters. So Ugunja was the only one remaining. Now that we have got Ugunja approved, I think on the issue of law courts in every sub-county, we'll have hit 100% success. Perhaps we could be the first county in this country to hit that mark of every sub-county having a court of its own. Piny owacho mar kaunti ya Migori osechako timo pedha ne jotije ma ichich ni nitiere kod oboke mabandi ya mag somo. Apedha ma kamano geto jotije ma kwan gi romo 290 ma sirikal koro timo nonro maggi. Jafwambo Jo Juma nitiere kod ler mathoth. Apedha ni mabende ne ochake juma achiel mokalo kendo nyaka sani
kwanjo tije bura Mosiangi ne nitie kod obok mag somo bandia osido barupegi oweyo ka jotijegi mag kaunti ma Migori koro nitie kod kibaji mokalo. Lipot yango ni jotije mag piny owacho mag kaunti ma Migori maro 93 mano seyudi ni nitie kod obok mag somo bandia osido barua makodwa mondo koro gichopie nyim board ma ndiko jotije kaunti ma Migori mondo gichiw ler ewi obokgi mag somo. Jagoro mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Limo yango ni nadieri ne gidhi nyime kod kawo okang' mar chik ni jotijego mag kaunti ma Migori mantie kod obok mag somo mabandia. After preliminary check of KCPE and KCSE certificates, we did find 93 confirmed cases of certificates that Kenya National Examination Council did confirm were forged. So we began the process of taking disciplinary action and against those employees, and there's a wide range of actions that could be taken, including criminal culpability on their part for forging official documents. Report man non jotije ma kaunti ma Migori mane otim kod duolno ma ong'ere kaka Human Resource Management Institute e lo piny owacho mar kaunti ma Migori kaachiel kod nondono mabedo ne otim kod piny owacho mar kaunti ma Migori ne oyango ni jotije kaunti mar 93 nitiere kod obok mag somo bandia e mago mag primary kaachiel kod secondary. If those employees are indeed found to have to be guilty of that offense, we will ease them out of the public service, and that will further ease the burden on the wage bill. Jotije mag kaunti mar 197 bende pod inono obokgi mag kuondego mag tiegruok ma bende nitiere kod chich mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho ma Homa Bay koro ochopo winjruok gi tend duol mochung' ne weche lowo gi mano mar port e gero dho wedhe ma kaunti no. Okang' ma kamano kaunti ma Homa Bay lero ni biro bero yore mag wuoth ahinya to mag mwandu mopogore opogore. E kind chopo winjruok no, jakom mar duol mar lowo e Thurka Gershom Otachi gi jatend migawo mochung' ne weche lowo e kaunti ma Homa Bay Dr. Peter Ogola no lero ni gidhi nyime gi keto ikruok e chako chenro ma kamano. Hiyo ndio pia kia Homa Bay kidhi Kamito in Asembu ka port gi olos maber tibro yudo ni koro kar mondo iluor Kisumu gi wang'ayo midhi ka Tito midhi nyaka Kisumu kokichomo Bondo mondo ichomb Asembu en saa mabor. Odhi ng'adonwa wuoth machiek makoro wanyalo Homa Bay to wachopo Kamito chiegni just 45 minutes in Kamito gi meli. Ka ports gi olos maber tibro yudo ka area ma Kindu kanyo gedo kata nengo lowo biro dhi malo, activities man around Kindu biro bedo malo, kendo Kindu town biro grow. We are now going to do the planning, and planning has so many aspects. It has all the environmental issues, and it has all the planning that goes with the urban, the roads and the water supply and everything else. It's an important one in the sense of a demonstration of the importance of the two levels of government working together closely. KPA and the national government and the county government working closely to deliver services to Anyuola ang'wen mawuok Mwingi West gi Mwingi South e kaunti ma Kitui dhi nyime gi ywago jogi ang'wen mane onegi gi jonjore Dadaab, Garissa. Jogo ma owito ngimagi ne omonj kod jonjore e dier otieno ka ginindo bang' goyogi gi bunde. Koloso gi jofwambo jod bura ma Mwingi West, Charles Ngusia okwayo jatend migawo mar arita ma iye Kithure Kindiki mondo mi odonjre wachno kendo nonro malong'o tim mar tieko njore mathoth matimre nyanduat ma Turkana. Nimesikitika sana kwa hii kifo ya brother yangu, maana aliuliwa kionyama. Wakati nilisikia hiyo ripoti vile ilinipikia asubuhi,
kitu kama saa 2 hivi nilistuka sana moyoni na nikaanza kulia. Kwa hivyo nasema Mungu na serikali tunaomba waangalie tuwe na security ya kutosha. Simu ikapingwa kutoka Ndandabo, tukaambiwa brother yetu ameanga. Sisi sote tulipinga nduru pamoja na mke wa huyo kijana na watoto wangu. Hapo nyumbani hapakuwa na amani. Sababu mauaji yenye imefanywa ni mauaji ya kinyama sana, na mauaji ingine mbaya sana, na kulikuwa na risasi na vipigo mingi sana. We have witnessed ethnic violence, animosity and atrocities committed to our people. I am calling upon the national government to protect Kenyans all over. It is not business as usual. We demand explanation of the people who lost their lives through the atrocities committed to them. They were butchered. County ma Elgeyo Marakwet ko kale migawo mar jamni ogolo siem ne jo ohala mag jamni mondo mi oyud oboke mag wuotho gi jamni county no kod oko mare mar geng'o landruok mar tuo jamni matimore tok jamni tho e gwenge mopogore opogore county no kalore kod kuo jamni. Kalore kod jatend bad migawo mar jamni county no Joseph Kieng, thoth jo ohand jamni ok luw chike mag ohala no ahinya mar nono ni jamni oyudo chanjo madwarore kendo mag bedo gi oboke makare mag wuotho gi jamni e gwenge. Shida pia kwa hii magonjwa ya mifuko ni wachuruzi wa mifuko. Wanatoa mifuko kona ingine bila kupitia ofisi, wana spread hiyo mifuko. So tumeshirikiana na ofisi ya county commissioner. Tunaweka roadblocks na madaktari wetu so that hakuna ng'ombe inapelekwa bila kupata permit kutoka veterinary. Ushauri yangu kwa jamii ni wakati tuko na program ya chanjo ya mifuko, kila mtu hakisha alete ng'ombe na hata ili ng'ombe zote sababu ukiwacha yako inakuwa store ya magonjwa na inatupatia shida. Jamamine okwa mondo mioka othulo matele sekta malimbe kinde ma sekta makamano medo yudo dongruok e gwenge mag Nam Chumbi. Kolose nyasi mar riwruok jamamine mantiere sekta malimbe mong'ere kaka KAWT e boma Madiani e county ma Kwale. Governor mar county no Fatuma Achani owacho ni Kwale nitiere kod thuolo mathoth ma keto mwandu kendo sirikal mar county no oketo alwora maber ma jogo manyalo dwaro keto mwandu ma kamago. E kinde nyasi no riwruok mar mine mawuok e gweng' Magazi Women Boardwalk ne omimich kuom bedo ng'ala mbele e jiwo weche limbe e county ma Kwale. Okay. Investment opportunities in tourism, real estate, agriculture, livestock and mining, among others. I welcome you to explore these opportunities and feel free to discuss with us your needs, areas of interest. And as your governor, I want to assure you, I'll give you maximum support. I want to encourage Kenyan women in tourism to continue just mentoring and building on shoulders on great people, and just giving opportunity to people who are still young, so that together we have such a strong community of women. We are not disregarding men. We want to see both men and women doing leadership in a very beautiful combination. We are giving it to our sisters today, but surely what will take this continent to the next level and the plight of African people is for all of us to agree to jitume. Jopiny Baringo South mano ng'ere kod pith jamni oloko kwano kendo koro gidonje pur kaka yor mar thiro maundu mag kuo jamni ma osebedo midhiero ne jodak makono kuom ndalo modhuro. Gikone pur sani omiyo gi geno mar riembo kech kendo bedo kod chiemo moromo. George Batin tiere kod ler mathoth. E tie gode makoro kono maidore e gweng' ma Kasiela e Baringo South, jopiny ochodore mar chwero luya bang' fwenyo ni mwandu ni elo
Kuom higa achiel mokalo, jomadongo kod jomatindo sani omako kwer gi lwetgi ariyo, kendo giloko ng'egi ne pith mar jamni ma osekelo kuo kod monj ne jopiny. Pur sani omiyo ka irango gweng'ni gi chien, to nitie geno mar yieng'o. Mang'ombe sasa inatuletea shida juu hii watu wanatakanga ng'ombe ama mtu. Sasa tumeona heri tulime kama serikali watatusupport, tulime hii mashamba, watatengenezea hata maji ikuja kwa mashamba, watengeneze kitu kama irrigation. Tunapanda mahindi, marakwe saa yote, ile chakula tunatengeneza hapa, sababu tukijaribu kupanda kitunguu maji ni kidogo, nahitaji maji mingi. Kaluwore ni weche mag pur ma kaw yiengore kuom pi mawuok e aora, jodak okunyo kuonde ma pi luwo ka dhi e puothegi malach margi romo eka 150, kendo gigeno keyo mogundho. Kata obedo ni gin kod geno mar yudo keyo kamano, jodak ywego kethruok mag apeyni materogi e chiro ma Marigat kod Kabal, ka kethruok mar apeyni bende gikoni ma oserocho weche mag arita e gwenge makono. Ukiweka mambo ya barabara ikuwe salama, tuna uhakika ya kwamba hata uchumi ya nchi hii itaweza kuimarika, lakini bila barabara hakutakuwa na ile matarajio kubwa katika mambo ya food security na mambo mengine. Hata waleta hapa AMRAP za askari walete kwa wingi, itafuta barabara gani? Sababu hata jangili anajua itatokea tu barabara ifike Kabindasu na itavuka upande ule mwingine, na hao wataishi upande ule mwingine. Sasa hizo milima zote zibomolewe ziwekwe mabarabara. Kaluwore kod loko paro kendo mako kwer gi lwetgi ariyo, jodak makani kod chier ne jiwo weche mag pur biro gologi achiedh nade mar ochuk mar arita ma osekel kod jokwe jamni e gwenge ma nyandwat mar Hoho mar Okak kuom higni modhuro. George Bati, Ramogi TV. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Wakeloni mo mar del mar Sawa Milking Jelly mo wuok Pwani Oil Products. Mo mar pien del mar Sawa Milking Jelly en mo maonge gima omedie kendo ober ahinya e rito pien del. En mo maleny ne ok yot, orito pien del kendo entie yokebe molos maber mamiyi tich mayot seche ma idwele ka idwa tiyo kode. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Samaira, wende kode moneno ling. Anawinjo kan giwich kuot mang'eny ahinya, adwaro mna temo kaka untie kaeni. Ka un pok wacho gimoro amora, waguru kae, udhi som oda mar odoho, e kung'e gimoro amora. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo
aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Gedo mar lap tuke ma Siaya nochaki dwe mar 11 2018 e bwo tend gavana machon Colonel Amoth Rasanga, kendo ne igeno ni ne idhi tieke e bwo dweche 10 manonego bed ni rumo e dwe mar 9 2019. Kata kamano en gedo ma pod dhi nyime higni 5 nyaka ne chake ka singo osebed ka ichiwo kinde ka kinde mar thuolo monego bed ni itieko e chenro ma kama nyaka sani osemunyo chiegni milion 488. Ripota marwa e kaunti ma Siaya George Amolo notimo limbe alabno ma Siaya ma tich pod dhi nyime, kendo koro temo fuonwa mondo mi wang'e ni to en karang'o ma hie ma gedo mar paw tukeno biro rumo. Gedo mar alap mar tuke ma Siaya osekawo higni buora ka nyaka sani tich pod dhi nyime pawni ma orak mar gedo mare nochwe kogno e kind piny owacho ma Siaya County gi kambi gedo mar China Jiangsu e dwe mar 11 higa 2018. Tijni nochaki jumbe 2 bang' chuo kogno e orak ma kamano ka geno ne nitie ni ne en gedo mane dhi kawo dweche 10 kata jumbe 44 kende. Nyaka sani en higni 5 nyaka ne chak gedo mar paw tukeni mabiro ting'o johera mag tuke ma ok tin ne 20,000, to tich pod dhi nyime kendo funde odich koni gi kocha ka koro ni to tend piny owacho ma Siaya County kokalo e bad migawo mar tuke wacho ni wang'ni to koro tieke. Ni penjo en ni bende gedo ni biro rumo chan. Stadium okayo rumo. Kunyalo rango tok achien kanyo gimodong' kae en mana pidho lume ma koro dong' ka maduong' ma bende wageno ni kosepidhi to bang' dweche 2 ka ng'eny kabisa to lum oromo aroma kuri nyalo mana gweye opira. To kar ng'wech ma kisungu luongo ni athletics track en wadwan mondo onyone erinyone sani, kosetiek nyone to bende wasechako warwadho smiti ewi maram. Kwasedino maram no gi smiti to wabiro kelo kapet ma kisungu luongo ni tatan. Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika kaachiel gi mano matayo tuke e piny mangima ni kod rang'iny ma gidwaro ni gerie pewe duto te mag adhula, kama onywando nyaka kombe ma johera mag tuke betie, rangach mar ng'ado tiko, alafu wuon onego bed gi lach ma idwaro, kuonde loko lewni bende onego bedie ma 4, chiel mar kidi onego ger moluoro alap, kateyni bende onego bedie, kendo koro mar tuke kaunti ma Siaya lero ni alap tieki gedo mare to biro bedo rang'iny moluwore gi dwaro to kod chike mag riwruok mochung' ne weche mag adhula e piny mangima FIFA. Opime minyalo tuke miluongo gi international. Nikech bor mare dhi bedo mita 105 to ariwa mare bedo mita 68. Pap mar ng'wech be wadhi keto lanes 8. Be lane ma standard machiel lane ka lane en mita 1.22. Mane international standard machiko yie. Komoriere ni rieruok ma mbele kani be iloso moromo nyaka ng'wech moro ngeti mabor miluongo ni 110 meters. Koro nitie kara 100, nitie kara 10 or 110 meters. Toke kocha be nitie kamoriere miluongo ni back straight. Oko ma back straight kanyo be wadhi kete kar tugo mar dum ngone long jump kod nyawari gi pariyo baste kido miluongo tempo jump. To tung kuonde mineno kichweyo be dhi kete kuonde mag tuke moko mag ng'wech, lakini mitimo ka juchung' ka diro kidi, diro san, iloso kuonde gi mabeyo kanyo, kod ng'wech bende mar joluoro ng'wech ajuok. Ng'wech ma miloro pap ndalo 7 gi nus tichikruok ilware pi kendo iringo kikalo hurdles kar pino be iloso chien gacha. En tich ka joka biye ka ng'ato bano bad sati kendo gimulo gik moko koni gi kocha, to ng'ato nyalo penjo ni kara en ang'o mosemiyo gedo mar paw tuke ni okawo higni mathoth kamae. Kanochakore 2019 to koth nochwe kabisa, to jomong'e Siaya maber stadium ni ne ponga mandalo moko nomany na contractor moro mondo temo barie pi, to pigno ne muomo mane nyalo timie. Mar ariyo ka tie makoro wawae koth wadwan mondo watiek koth wachak
ka waparo dwe mar achiel dwe mar ariyo 2020 nyalo bedo maber korona chopo dwe mar adek. Kata kamano gavana ma Siaya James Orengo lero ni gedo mar alabni ogik rum kendo ibiro chako tiyo kode ayanga e dwe mar higani. Our hope is that by middle of August the stadium will be ready for use. Gie sani koro wang' duto te ni kuom gavana ma Siaya James Orengo kaachiel gi piny owacho mare mar neno ni to biro chopo singo mare koso oweyo e kind dweche adek modong'gi. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Koramga juang wakawa yuyo machielo kata kamano ka ote moko sebedo ka donjo kae kamoting'o neno kanyo Joseph Munga wacho ni entiere Kisian mora ahinya gi weche gi mag migago Miano Lovin wacho kanyo ni en bende kaka jo Kakra Ward wacho ni weche mag siasa kanyo Lovinero kamano. Martin Kola Martin wacho ni entiere Ujwanga Sembo mora ahinya gi weche gi manyien mag migago kaeto wacho ni weche gi chopo ne geo makare ito mana weche motendore kod budget mabende kore bros home ticha ngwena. Lola Junior Kanti Dirubi Orphanage wacho ni nyakach weche gi chopo makare Meshak Fai tane ni kacha in bene kata kamano ni kech sanya Koramaga juang yena mondo wa lore gi kanyo nikech ntiere chendo moko mabende bire chendo ni mar migago. Nyinga Lydia Hokeyo.